medoru e kaka weche medore te kaka bura samoro bedo matek. Iwacho ni kine ma twak ma kama dhi nyime wach mapek ahinya ma Azimio la Umoja bende nochwalo kar kacha ma jo Kenya Kwanza bende ni mae gimo nego bed ni imiyo pek nyalo bedo ni en mano mag weche go mag yiero kata loso IEBC manyien. Thor wach mantiere kar kanya Dhiane County ma Kisumu dwe mara abiriyo ka nitiere kuonde moko ma ponono nyalo neno ni yiero moko kata maduno nyalo bedo ni bage. To nyaka sani kama na wach manyalo bedo ni kairange Tabitha Ogutu wach makoro bende Kenya Kwanza neno kanyo bende ni en wach monego bende miyo pek to Azimio bende yiere kodgi ni kanyo bende onego bende IEBC bedo kod lokruok. Nyaka sani commissioners mag IEBC duto osedhi dala wacho ni kero giseretire moko bedero nogwe tao ka otenre kod weche go bende mano muoche to kiero mokalo. Koro ka kori weche mage maponono nyalo miyo twak ma kama yudo pek makata ok onya dhi nyime mokal ka mosechope kar kae mondo mi oganda yude lokruoge makare. Iwacho ni election reforms en achiel kuom gigo ma gisebedo kanyo ka giywago kuom kinde moro malach. Tabitha. Erokamano ahinya Cleophas, kuom pacha yeye apani penjo mipenjo no en penjo maber kabisa. Weche mag yiero e piny ka gin weche ma ok dwa beda piny to wawacha gin weche monego bedni ing'iyo e yo ma them kata kamano. Waseneno kinde ka kinde kwa the election penjo achiel maduong' ma jo Kenya temoga penjo en ni bende en gima ber kata onego wadhiga yiero kaponi wayiero to ng'eny jo Kenya winjoga kata gineno ga ni ogiyier ga jotendgi kata ni yore negi e yore mamoko ma aparo ni warito mondo wane kasavo yao to en adier ni IEBC kosetimo ga yiero botimo tallying mare to negi miyowaga correct kata lendo ma jo Kenya no participate e weche mag go kura. Koro election reform ken wach mimiyo ratili kata imiyo kipaumbele to en wach maparo ni kata wan kaka jo Kenya Wasiro to yeye wang'iyo bende ni kitimo kata wach ni election kata appointment ma commissioners manyien mag IEBC ang'ogi ni monego beni wang'iye election reform kacha mosebedo ka kelo tulo kinde ka kinde kwa timo yiero e Kenya ka nikech yiero mag Kenya gin yiero mabang'e to jo Kenya wegi magine jok madhiga go kura gipenjo mang'eny to gineno ni adiera gin kaka jo Kenya ogiyudga haki gi e yiero mag jotendgi e lewo mopogre. Koro ma wach ma apani kaponi jo bipartisan talks gi kata jotelo matimo bipartisan talk party kata coalition mar Azimio gi Kenya Kwanza to onego ging'iye e yo matut ka ging'iyo nyaka ni ere okang' maginyagoyo kata ere some of the decisions maginyalo ng'ado mabro miyo okwadoge e weche mosebedo kwaneno igni mokalo kwatimo yiero. Koro magi aparo ni magi makelo yuaro kagi kacha nikech aparo ni pogi wuok alanga baginyiso wani even in this election reform or electoral commission reform and suggestions mage ma Azimio no kendo kata Kenya Kwanza temo chiwo to they are disagreeing about, but at the end of the day waraka jo Kenya wadoro ni kaponi gibo yudo common ground magidok nigi weche mag electoral reform to gibed ni gidid gik ma osebedo ka miyo wan kaka jo Kenya ma wane jogo kura waonge imani kata waonge amani kod jo IEBC. Marariyo weche mag bedo gi ngima moidho kata high cost of living matimre Kenya ka. Cleophas anyisi ni ngima tek oteka nyaka ne joma nitiere villages nyaka jomodak e town ngima tek pesa yudre itiyo to sirikal dwani mondo pesa ni miyudo matin yudo no med ni ushuru kanyo ng'ade pesa mamoko pesa to oko create environment moro mabende miyo pesa medre ne japiny. Koro yudo ni jo Kenya hinyra ahinya. Koro kwa weche meg high cost of living is among the priorities ma Azimio nochiwo kata kaka discussion item. Onego bedni wach ni sirikal ng'iye kata jo bipartisan talks ng'iye to okwabed ni okwayud a solution going forward. Apart twagi no chako a few weeks ago
to progress kagi woko to giwacho ni ogiwok nyiso wani wase discuss kabo wachopo kaka wa agree and mana disagreement kora paro ni beno no ngini which other ways can make this kind of conversation mondo wijire maber mondo wachopo ultimatum mondo Kenya bende odhi mbele nikech weche miwacho kata giazimio king'iyo gin weche ma omako jo Kenya omako piny kendo aparo ni they need a very immediate solution ok weche magidwaro kagi kacha wadwani wadhi mbele wadwani wang'eni what is the way forward koro let us azimio nego wuoko nyiswani now